kende ema seche moko nitere nyithindo magamoremo kapod gitindo ubo bedo ka umanyo gi gwenge mane mar mondo une ni ukonyo to nyaka sani chakre higa mar 2013 nyaka sani higa mar 2015 bedo setem manyo yore mago mag duoko pinya kwan mag nyithindo magamoremo kapod gitindo wawuoyo kodgi kendo watemo puonjogi everyday ni nitiere kaka onego beni life need the nitiere kila kitu matimore at the right time. Koro sama wan kod gi meetings gi to wawuoyo kod gi watemo puonjo gi watemo nyiso gi kod apart from nyiri ma wawuoyo ga godo gi seche moko wadhi gande schools to wawuoyo gi gigi timore schools. Koro ing'eyo ka teachers be konya gande yudo nyithindo ma are going through that. Koro wan gi programs moko be ma samoro wadhi e school to wawuoyo gi nyithindo nyiso gi ni take your time weri gi weche gi mondi nikech donge neno ng'ani nyocha ungo kaendi to koro onge. Ya koro enena wuoyo kod gi mondo gine ni ati ginyalo everything at the right time. Wachni mogik Diana kod kod kata chenro mupango mano mar manyo nyithindo mantiere kod talanta kod kaka ugeto mar medo konyo nyithindo matino mosechwanyore mar mondo migi chunga kar tiendgi. We adwok penjo moro kendo mane penjo a while ago. Mana mapiyo kwa tiek. Yeah. Okwa tim gini maseno kende ama gi Luanda. The moment mabro make sure ni ati nyithindo kata mana ng'eny gi nitiere mose the school mose yudo business mamoko ose donje tije moko. We are going to move to kamibro ngisa eni kuja hapa kuna watu kama hao. You get? Koro wabro move from so long as ni village okay Nairobi koni. Yeah. Koro kamora mora ngato bro luonga to ngisa ni Diana kaendi wasepango ni ji kama inyalo biro monde konye nyithindo gi nikech nitiere need mar konyo nyithindo gi. Wabro dhi kamora mungiswa ni we go to. Yeah. To ji nyalo yudo unade kachiel kod chenro muntiere godo ne jogo matindo kata jogo ma usiro mar mondo mi odhi mbele koda ngima margi ahinya to nyithindo matindo. Social platforms. Sani endi nitiere program ma wan go miluongo ni Shabaha Praise and Worship Experience and program ma dhi timore on 20th of September. Koro ka ng'ata dwaro mondo orichwa odhi timore ka on the Timore Southfield Mall. Southfield Mall on 20th of September from 9 a.m. to 6 p.m. Koro ka ng'ata dwa mondo orichwa to onyalo manyowa in social platforms kama Shabaha Praise and Worship Experience. All social platforms ni Shabaha Praise and Worship Experience. Yeah. Erokamano inya Diana Were kum ka thuolo mar tino makawuono mar mondo mibi wago mbaka kotudore koda jiwo mine matinde tich makare inya mitimo mar mondo mine ni wadwoko pinya kwan mag nyithindo matindo magamoremo kapode gitindo nyakora muge jwang gikanye mochopo godo e giko mar twak maro e chenro mar mine wacho tieno makawuono